namba mar mine e od bura. To kiluwo chik CACA benti kaka od bura nyalo loko katiba no koso nyaka to bi mane referendum. Nitie weche moko ma to nyaka ne mane referendum. Gimoro kaka namba mar jo od bura. Nikech formulas temo osegabere kitemo. Katiba ndiko ni od gi ji 290. To formulas temo ga ni jo chama mondo opwedh mine mang'eny mondo chung ok ti. Bochuno ni kaka jopiny nyaka chieng' wabed piny kaka jo Kenya wawach ni kara wameduru namba mar jo od bura okal 290 mondo ke katiba cha. To mondo ilok namba mar jo od bura mano wach ma nyaka dhi mane referendum. To kendo wach mar official opposition to ginya time bunge kanyo mano kocho nyaka dhi referendum. To wach kara mar ne affirmative action mamedo mine to mano nyaka dhi referendum. Wach mar CDF mabe gidwa wacho ni gidwa tiego CDF e yeni. Mano be nyaka dhi mane referendum nikech jopiny e katiba margi nosewacho ni yo ma ipogo godo pesa mawuok malo kade piny itiyo gi weche mag county devolved structures mar gikete katiba margi no. Koro ng'eni mata gidwa loso kendo another parallel system mar CDF manyiso ni koro wadhi bedo gi chenro ariyo mag golo pesa malo kikelo piny. Mano nyaka dhi mane referendum ne jopiny. To nitie joma wacho ni ati wach mag